Ramogi TV. Jatend piny William Ruto timo limbe e dho wath ma Kisumu kama igeno ni odhi keto kenge mag neno ni dho wadhno otimo tich mane omiyo gere e yo makare. Dho wadhno ne geto mar tudo weche ohala e pinje mag Afrika ma ugwe kokalo e nam Lolwe. Watudore kod jafwambo marwa James Okoth e yor simu mar mondo mi onyiswa gima timore kuro gi sani. James Okoth, iriyo nade gi sani? Tinyalo mana nyisowa ni ang'o matimore e dho wath ma Kisumu kama intiere sani? Kata kamano pod waloso weche mag tudruok kod James Okoth ka intiere kaunti ma Kisumu mar mondo mi onyiswa ni nyaka sani to ang'o matimore. Jatend piny Kenya osechopo kanyo kose oyo to chenro chal mar arita chalo nade? Bende anyisi nyaka Ramogi ni nyalo tudri kodwa kichwalonwa pachi kotudore kod wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Adwa nasoma ne ote achiel kae mar Zedi Nyadundo wuod Migori County. Owacho ka en akwayo jatend piny ojiwe weche mag arita kwe kata security. Mar ariyo opare vijende mogika ogere kembe mag rech e gwenge mag Kaluo ni rech Kaluo to itero Thika. En Zedi Nyadundo wuod Migori County namba 004. Nyakwana Ramogi chwalnwa ote magi kaluore ni ote makamago bende kotudore kod limbe mar jatend piny wabro bedo kwa somo achiel kachiel. Gie thuolo ni inyisa ni waseyudo James Okoth e yor simu. James Okoth, iriyo nade gi sani? Inyalo mana nyisowa ni kama intiere gi sani chenro chalo nade? Kama bende jatend piny Kenya William Ruto nego bed ni sidho meli mano mar MV Uhuru 2. James. Pero kamano Arona ariyo maber. Yes, ani samawuoyo ni chenro mar sidho meli midendo ni MV Uhuru 2 ket kama timre e nyiriri machuok chakre sani kalure ni jatend piny Kenya William Ruto oseyuoro dho wath nama Lolwe. Moko kuom jotelo ma obiro moko kuom jotelo ma en go gie sani en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod jatend migepe opogore kama oting'o mago mag arita Aden Duale kaachiel kod jomamoko. Jatend piny Kenya bende norwak gi gavana ma kaunti ma Kisumu Manongire Peter Anyang' Nyong'o e kind jotelo mamoko. Sharon gie sani samwa kwakie ni jatend piny Kenya dhi achiel kachiel nyaka e dho meli mano ma MV Uhuru 2 kama odhi ayanga kabende chenro ma oketi moyiedhi ni bang'e yange to obro donje iye to obayo kode matin e dho wadhni kae bang'e to oduogo to timo twak mare kaachiel kode jotelo mopogore mobiro kae. Sharon, yaw kata sidho ayanga beli makama igeno ni dikelo lokruok mopogore mag mwandu mag dho wedhe kama oting'o miyo yot chwalo yore mag wuoth kendo loso kata medo bero weche mag ohala motenore gi dho wedhe e alwora mag pinje ma Kenya to kod pinje malibamba. Gesa ma aloso kodi ni kata gesa ma watwakie ni jatend piny Kenya William Ruto osekawo nafas makende kendo nyiriri machuok odhi twak achiel kachiel bang' sidho meli ma MV Uhuru 2. Kimiya thuolo matin abro mana nyisi mana kata lieko ni matin kotudre gi MV Uhuru 2. Gedo mar MV Uhuru 2 nochakre higa 2021 to tieke higni 2 mopogore gi kinde mikawoga seche migero meli machalo koda mae. Iwacho ni onyalo ting'o mzigo maromo tan 1,000 gi wiye kendo kata ng'wech mare e wi pi iwacho ni malo kalure ni ogere gi gedo mar lony manyasani. Sito ma kawuono ni bende iwacho ni dhi medo kelo tudruok machiegni mar Kenya to kod pinje malibamba mano moting'o Uganda gi Tanzania kendo neno ni weche mag ohala ahinya to chwalo misigo e pinje maoko to kod mano ma Kenya kata chwalo tudruok e yore mag ohala dhi medre e yo makare. Sharon, nyaka gie sani mago e weche manyalo lieko ni anyalo mana kwayo ni kimiya thuolo matin tawei aringa med fwambo ni to jatend piny Kenya William Ruto
wacho nang'o bang' sito mondo wamed fwambo ni jowa kata jonenowa kuonde mopogore e pachowa kae. Sharon. Erokamano ahinya James Okoth, mak mana ni kawuono iloso gi Joyce Odore studio kae, ok nyawadwa Sharon. Erokamano ahinya kuom liekonwa gigo matimore e kaunti ma Kisumu. Ahinya nyato gi sani ma jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro bedo ka sidho ayanga mano meli mar MV Uhuru 2. Nyakora Muge jwang' chenro makamano mana kaka isewinjo jafwambo